Othure kon joge ne wardrop gine iluongo ne lembo lembo ne is dropping iluongo ni lembo watimo gine ne kaendi wan jo ventures and thank you so much the management mar gine mar jo ventures yani jok mochunge e gine yani jok yani telo mar jo ventures Kisumu nyaka jo ventures ka nigi tende koro ma iluongo ni jo ventures Kisumu. It's a very nice place and if you happen to be in Kisumu just come and enjoy yourself. Do ngeni mana wacho Kisungu de enjoy toy enjombo toy just come and enjombo toy yo sembe leba tefo kanyeli kuri wacho nangu enya neno bwana makori luongo ne Juvembe Teva jo ventures Juvembe Tevas jo ventures kan gi baby na ma baby sweetheart Omari, yes. Sweetheart, say hi. Hi. I want you to welcome these people to Jo Ventures. Ilungu ni Jo Ventures dong. To all our viewers, welcome to Jo Venture Hotel. Jo Venture. The best in town. The best in town. Yes. So if you happen to be in Kisumu, visit Jo Venture Hotel. All right. Manega ga baby na You'll be noti. happy. Baby ko sunga so bagi ga kasi. Onge, umana. Ana nakenda. Adier. Onge. Yeah. Koro wako none something dakia pe video na channel ngamagi kata kimel matin. Dongo kedwa. Adwaro. Koro inyatero gi tibia makika. Asante ne wax. Oh. Atokanya kata di makiru. Mana kichulo. Oka chulo room. Tinga ka chulo room koro watie ko full kejo kaya chulo room ni na video kero. Mana watie ko chulo. Baby na ni TikTok dong. Ojwang Madilu. Ojwang Madilu. Yes. Ojwang 46 Madilu. Tafuta tu Ojwang 46 Madilu. Yeah. Nyathima serious. To otamuri wuok e gine e lembo ne bwan. Nadwa na feature yie lembo. Biti. Ai. Otus Jawaj. Ne en Friday saboro dong. Friday saboro wan ka endi be gagwata misinga nyathije juok tu kericho. Yes. Wan agwata misinga nyathije juok tu kericho wan ga chaga puoyo ge iluongo na puoyo ge lange. MC apuoyo ge lange. MC apuoyo bubiro ge bonza nene kacha. Meet para tayari waro buru Friday saboro wanga wan ge lembo ane. Gurani to zira.